Please, Maka. No idling around. What is it? It's about to go down. Ami wanga. Nokale tata na yudu kasoninge ni aka. Miami wangi ni dielo tu do mana lueti kane kanyo. That is obvious. I mean, angama negeta. Chris Owino ka Nairobi. Ma Ramogi TV. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Hallelujah. Naitwa William Yilima, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka nchini Tanzania. Kupata wimbo huu wa Yupo Mungu, kama sikiza tune yako, bonyeza *811*381#. Sikiza na Citizen, ni nyumbani kwa wasanii wote. Fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Tarehe 6 Agosti, barabara zote zitaelekea Kasarani. Vijana mko tayari? Kutakuwa na shamra vigelegele na hutuba moto. Ni mkutano mkubwa zaidi wa Azimio la Umoja. Njooni tujumuike na Mheshimiwa Raila Odinga, Martha Karua na vigogo wote wa Azimio kuanzia saa 4 asubuhi. Njooni tukamilishe kampeni zetu in style. Fikeni nyote tumbariki baba na Martha. Machegni kendo nyako Ramogi par ni nyalo tudori kodwa kitiyo koda namba manari 3 bendi nyalo yudowa mbui mag oganda mopogore kama tingo Facebook, Twitter, Instagram kachiel koda YouTube. Ka wadhi nyime koda twak mopogore to ahinya ne ikruok ne yiero ikindeni. Kweth mar Kenya Kwanza kawuono ne oluorore masawa mar piny Kenya e ng'wech mar tieko campaign mag-gi kapok ji odhi e yiero mar tich ariyo juma manyien. Ka otelegi kod jalup jatend piny Kenya William Ruto, kwethno ne omedo kwayo jodak ma masawa e counties ma oting'o Nakuru, Laikipia kod Nyandarua mondo ogonegi kura e yiero mabirono. Ruto kod Lange bende ne omedo sayo piny owacho kuom gino ma giwacho ni chal ka gima gitiyo kod loch nanga mar rocho yierono. Na tuko na mutaba kwa heshima kubwa. Tuwaombe mkubali, jameni, tuunde hii serikali pamoja na nyinyi tarehe 9 mwezi wa 8. Wale ambao tunashindana na wao wanajua tumewashinda. Ndio mnaona wanahangaika. Mara wanatafuta opinion poll, mara wanataka kupanga machi, mara wanataka kupanga sijui pamphlet, mara wanataka kupiganisha Wakenya. Mimi nataka niwaambie Wakenya mahali popote walipo, imebaki masiku 2-3. Mvumilie. Hii mambo hawa jamaa wanajaribu, msikubali. Hata na nyinyi machi, msikubali kutumiwa kuvuruga uchaguzi wa taifa letu la Kenya. Tuko na mpango, baada ya wiki ijayo Kenya hii tutaibadilisha. Nataka niwaeleze nikiwa hapa na nyuki.
wewe Kebiso uwape maneno ya kuhadaa na kutisha chiefs wetu, afisa chiefs wetu washiriki katika uchaguzi na pia ya kununua wa Kenya. Matiang'i ujue hakuna soko ya watu Kenya. Jalup Raila Odinga engwela rokom ten piny otimo campaign mogik Mombasa e aluora Mampeketoni. Martha Karua okwayo jodak mondo bi otielnegi ombulu e yiero ma juma manyien. Omedo ni sirikand Azimio ema nyalo tieko midhiero mar lowo ma osebedo ka chando oganda modak kadho wadh nam chumbi. Watu wa Lamu ni Kenya ndogo sababu kila mtu ako hapa Lamu. Na muuliza mkae kwa umoja na mtupe nafasi tuwaunganishe, tuwapatie service mkiwa pamoja. Kama ni mambo ya mashamba tufanye kwa njia ya haki, na mtu asiambiwe hiyo neno ya kusema mtoka bara. Umetoka bara na umezaliwa Lamu, pengine hata ujui mlima Kenya. Wale mko hapa, nyinyi wote ni wakaaji wa Lamu. Na katiba inasema nyinyi wote ni wenyeji. Kwa hivyo tuhifadhi mahali mnakaa, tujenge ndivyo kila mkaaji wa Lamu aweze kupata faida. Baba na ati baba aliambiwa hawezi panda mlima, ashapanda. Yellow fever iliisha, hatuna yellow fever huko ni baba na Martha. Jofwambo e county ma Homa Bay koro olernegi ni gibiro yudo thuolo mar tiyo tijgi maonge fuere moramora. Maene olandi e romo ma jofwambo go ne obedo godo kod county commissioner ma Homa Bay Mano Moses Lilan, kama bende ne ochiwo ler e wi arita mag gwenge sama koro yiero mar tich ariyo juma manyien kayo. Lilan bende ne okwero josiasa koda johera maggi mondo kik gidonjre kod jofwambo sama gitiyo tijegi. Ng'ato ka ng'ato ni e line de mar tich, to koro ng'ato ka ng'ato keep mana line ne, atimo tija ng'ama chielo be timo mana mare. Bora ni gima timo is right and just, it is justifiable and give evidence and allowed mar time. Any eventuality wakwa ne kantiere, wakwa police ne kantiere issues ma okachiel ariyo mowuok ma affect jofwambo. Investigations nyaka tim mondo culprits or mark. The media is a great stakeholder in this process. You will be moving around, gathering news on that material day. And we want to confirm as a security committee that we've taken this into account, and the safety and security of all the journalists here is assured. Kawadhi nyime en jalar kom gavana e county ma Migori kod otiko mar ODM mano chila yako okwayo oganda duto e county ma Migori mondo bi odhi owuog oko kendo go ombulu atamalo 100 ne Raila Odinga kod jokanyo mag ODM e yiero maduong' mar juma manyien. Ochilo mane wuoya lap ma posta kama ne obedo kod campaign mare ne wacho ni oganda luo osemanyo telo mar komten piny Kenya kuom higni mathoth. Kendo sani makoro Odinga chiegni kod lochni ber ka oganda luo bedo kamoro achiel. Bende ne okwa oganda jo Migori ni man mondo mi oket kwe mbele motelo ne yiero maduong' ma higa ni. Jalar kom gavana nani e county ma Migori bende ne owacho ni ka oyiere gavana e county no odhi kelo lokruok e county ma Migori ma oting'o bero weche mag pur, mwandu manie bwolo kod chenro mamoko. That city of Migori County nyaka chak gere ka mawayier area madhi bedo industrial area. That city of Migori nyaka wachake chakre tarik 10 mawadhi wayier kuma dhi bedo high class suburb area ma joge wadhi dake. That city of Migori County ka nyaka wachak loso bypass mabiro tieko jamni. To wabiro kwa ukawa bolore. Ni kata ko bedo ni ng'eto moro nitie kamoro to jodalawa
wago chongwa piny ni une bosses magwa yie undikwa tich to abo yie watinu kaka misumba maru. Ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga koro wacho ni en kod geno ni counties abich makadho wadnam chumbi biro riwore lwedo e yiero mar tich ariyo juma manyien. Ka oloso e alap matono noka e boma ma Mombasa, Odinga ne owacho ni osechung kod jodak mag gwengego kendo ng'eyo gigo machandogi. Ma ne omedo ni kete kama ber mar yudo duoko ne wechego kendo kelo ber mar serikal ka oyiere ka jatend piny. Odinga e ng'wech mar kampen ma ogik no bende ne olimo kaunti ma Lamu kod Kilifi mokwongo kama ne odhi mbele gi kwayo jodak-go mondo ochung' kode. Wiki ijayo tunataka kuanza kunyonga ufisadi. Kunyonga ufisadi. Unakubali? Unakubali? Mtanyonga ufisadi na kura ambao mtapiga wiki ijayo. Form ni Azimio, form ni Baba na Martha. Mimi nawaomba, najua mmesimama na Baba miaka yote. Safari hii Baba amekaribia kushika kamba, simameni naye, simama na Wakenya wenzako, tukomboe nchi yetu. Tujumuishe kura zetu, tusigawanye, zote zipewe Baba na Mama. Apisas magobila e gwenge mag Machakos timo nonro ewi weng'o mar nyamburko mar jasiasa manotim kod jogo mapoko yangi. Nyamburko no mar jagoro mar duond bura mar chama cha Uzalendo Philip Saja ne owang' e dalane mani Miwani. Midhiero makama obiro ndalo machuok kende bang' loko chung' mare mar siasa mar siro jal mochung' gi duond bura mar CCU Nzioka Waita kendo siro Wavinya Ndeti mar Wiper. Mimi najua kuna watu wamekasirika kwa sababu nimeamua kama Secretary General wa chama cha Uzalendo kumsupport Wavinya Ndeti kama governor wa Machakos akiwa Wiper Democratic Party, tukiwa sisi wote Azimio. If it was not me refusing ama kukataa mlango yangu ifunguliwe, maybe singekuwa naongea na nyinyi hapa sahi. Sioni vile mtu atakuja agonge mlango yangu nikiwa bedroom na mawaifu wako sitting room na unagonga mlango unasema umetumwa na DCI. Nani haelewi serikali kujangi saa moja? Na kama kuna makosa nimefanya, then natakana kuitwa kwa OCS ama DCI. Niende nikaandike statement. Kwa nini mtu akuje saa 1:30 aseme ametumwa na DCI? Oge lupo edho wedhe 139 e county ma Homa Bay kochakore tarik 8 nyaka tarik 9 mar dweni. Ma en winjruok ma jotend jolupo edho wedhe go chope mana ne jolupo duto odhi oluto mbulu chieng' tich ariyo mar juma manyien. Alia Beach miyowa mathoth. Ka odiochienge ma ibagi yiero medo sudo machiegni, sekta mar lupo e kaunti ma Homa Bay bende koro keto kenge mopogore mar miyo jolupo matiyo gi nam lolwe e dho wedhe 139 mayudore e kaunti ma Homa Bay thuolo mar biro go ombulu tich ariyo juma manyien. Jakom dho wedhe kaunti no Edward Oremo okoni chakre tarik 7 nyaka go ombulu tarik 9 ok gibi yie mondo yiedhi odhi e nam kaka yor miyo jolupo thuolo mar dhi go ombulu ka okoni kata mana kuonde kuoto andiwo manitie dho wedhe bende ok be yaw chieng' wuok tich kod tich ariyo ma igoyo ombulu. Mapara chako chakre kawuono. To jogo moko joma para tieng ni beaches moka mok ni Suba North kod Suba South kumidhi e maparago. Gin chakre tarik 7 godhiambo onge yie moro amora madhi nam. Nikech waikore tarik 8 ng'ato ng'iyo kama kuche nitie, tarik 9 go kura, tarik 10 kwa nyalo chako dhi nam. To bende wang'ade gi pi achiel ni kuonde mag kuoto kal tema nitie dho wedhe
biro leo ka ok oyaw chakre tarik 7 kod odhiambo. Gikoni bende jolupo mane ondikore kaka jogo ombulu oko mag dho wedhe bende gisemiyo thuolo mar dok e gwenge mane gikawe ombulu mondo mi ombuchgi kik bende ndiko chopo chieng' yiero ka gikoni gidhi tiyo machiegni gi apisas mag arita kwe e neno ni chike goye kolo. Ei burano nyocha wang'ado ni achiel kuom gigo mwadhi timo. Namba 1 en neno ni jogo duto mano ondikore kaka jogo ombulu ma jolupo mantie bicheswa to ne ondikore kaka jogo ombulu oko mag bicheswa. Chakre nyoro tarik 4 wamiyogi rusa mondo gidog kuonde mane gindikore kaka jogo ombulu. Wan gi chenro maber mar go kura madhi Siaya kendo waikore machakre tarik 8 onge dhi nam moro amora ma biro yiene janam mondo dhi nam. Tarik 9 gokinyi wabiro timo patrol ma yie moro amora mabiro yudo kodhi nam wabiro gole oko. Tok mano wabiro ng'iyo mark ng'ata moko go kura wabiro kawo ne action. Komisona mar kaunti ma Homa Bay bende okone jolupo matiyo gi nam lolwe mondo luw chik ma osemigi kod jotendgi mondo mi ombuchgi kik bende ndiko chopo chieng' yiero. There should be really no reason for anyone to be absent or to pretend that there is something important that they are doing. We've asked also all the fishermen at least to be available. You know, missing a day out in the lake will not harm anything. So we've asked them again to be available so that they can be able to participate in this very important democratic process. Ndalo adek kende to piny Kenya dhi yiero maduong' tich ariyo juma manyien. Migepe mopogore medo keto kenge makare mabiro neno jopiny wugo oko mar gombuchgi ka rombe tich ariyo. Jolupo e kaunti Homa Bay ok odong' chien ka giwacho ni giseketo kenge makare mabiro neno jolupo ombuchgi konendo kinde makoro piny Kenya dhi yiero tich ariyo juma manyien. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. IEBC biro luwo ng'eto mar doho kendo tiyo kod register ma aching' kata mano mar manual register e yango joluto ombulu e yiero maduong' mabiro. Ma bang' doho ne ng'ado bura kendo golo chik mondo nywand andikago e chenro no. Ochieng' Emmanuel nigi ler mathoth. Duol mar IEBC oyango biro luwo chik kod ng'eto mane ogol kod doho mamalo odiochieng' manyoro manywando tiyo kod andika ma joluto ombulu manual register e yango joluto ombulu e yiero ma tich ariyo juma manyien. Kani giloso kod jofwambo tok ng'eto no kendo chiwo ikruok ma IEBC oseketo, jakom mar IEBC Wafula Chebukati olando ni duolno biro luwo chikego. The Commission, in compliance with the said decision of the High Court in Constitutional Petition number E306 of 2022, shall now deploy the printed register of voters at the polling station where names of voters shall be crossed out after identification of voters using the KIMS kits. Jatatije maduong' mar IEBC Marjan Hussein korka kore nowacho ni lony manyasani mar luto ombulu en morit makare kendo ikruok oseketi mar tiyo kode e yiero. There is no cause for alarm. The system we are going to the election is basically the identification systems and the results transmission systems, and these systems are very, very highly secured, and therefore there is no cause for alarm. Thank you. Duolno bendo yango ni chenro machwalo gige luto ombulu dhi nyime ka ibiro tiek chieng' Jumapil ka nyaka sani gisechwalo pallets 164 mag oboke mag luto ombulu ne jatend piny, 585 mag governor, 514 mag senators, 555 mag jod bura mag wakeini, 593 mag jod bura kod 730 mag MCAs. By Sunday, all the ballot papers will be in their respective constituencies. And we are on schedule, we are on course. The distribution continues. We have also received the Form 34Bs. They have been printed and they have been received. They will also be distributed together with the other materials. IEBC bende ni kod geno matieko tiego karende kod apisas mabiro chung ne yiero kochopo kiny e gwenge duto mapacho ka. We have trained our officers. The training is on today and ending tomorrow, and they will take an oath of secrecy, and there are consequences for them not to do what is required of them in giving Kenyans a free, fair and credible election. Ochieng' Emmanuel, Ramogi TV. Nakuru nong'ado mondo jatend kweth mar confirm omedine etesendo bila.
Obila no kwayo do mondo omedi gi thuolo mar dinore Dickson Masharia menja igni 35. Dickson omaki bo Nakuru kaluwore koda pedha ma obila osebedo katimo ne kwethno moserocho arita kwe e boma ma Nairobi ma Nakuru kod alwora mare. Oya, twende. Oya, twendeni. Kupotea naye. Twendeni bana. Ni wakati wa sisi wa mama. Ni wakati wa kupunguza bei ya sima. Oya Buda, twende. Buda, twende tukashukishe bei ya mafuta. Twendeni bana. Oya majamaa. Twende. Oya majamaa, twendeni. Bei ya chakula kimepanda. Na ndio maana sisi sote tunaenda kuishukisha. Boss, siogope. Mko wengi eh? Maji kwa kila boma. Bei ya unga ishuke. 6,000 mfukoni. To make all this happen, get out and vote. Vote Azimio Blue. Vote Baba and Martha. Get out to vote. Vote Blue. Jothurwa, thuolo ochopo mar yiero kit ngima midwa dago in kaachiel gi jogo migenorigo ei kaunti wa ma Homa Bay kuom thuolo mar higni 5 mabiro. Kaka japur, idwaro ndara mabiro konyi tero mwanduni e chiro mondo iyutie. Ijalupo, be idwaro arita makare e nam kod chiro maber ne rei. Idwaro gi lupo manyasani gi kar loso rech maber ne chirni ma oko, nikech mano ema biro miyi nengo makare. Ujo ohala matindo tindo, be un gi lek mar dongruok kendo bedo madongo mamedo yuto. Jopith jamni be dwaro arita makare ne jambgi, thieth nyaka mar yuto. Irawera moseyudo tiegruok, donge in gi lek mar yudo kama inyalo tiye ei Homa Bay ka? Mine wetena, dong udwaro pi maler, thieth makare gi wuoth mayom e apaya mabeyo, tiende ni in gi geno mar dongruok. Magi duto nyalore e Homa Bay ka. Tarik 9 dwe mar 8 higani, kik iloke gir tema. Tim yiero makare, yier Gladys Wanga gi Oyugi Magwanga Eten County mondo wachop geno wa mar dongruok. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now.
Azimio, vote Baba Namatha and see our country conquer all the challenges we are facing. With Baba Namatha, inawezekana. Time is a powerful thing. Sometimes we feel like we still have it, and others wish they still had it. The truth of the matter is, the time is now. It is time to make sure that all the work we have done for those many months is worth it. That the blood, sweat, and tears of those who have gone ahead of us means something. Na wasihi, tusipoteze muda. It is time to put away all forms of laziness and to rise to the occasion. It is time to peacefully take back our country from those who seek to destroy its ideals. It is time to make your voice heard. Wakati umewadia. Ni sisi tutaamua jinsi siku zetu za usoni zitakavyokuwa. This time it matters. This time you matter. This time it's your time. Get out and vote. Ben Olonde Kani Nairobi, Ma RAMOGI TV. What does inawezekana mean to you? Inawezekana inamaanisha elimu ya bure kwa watoto wetu. Kwangu inamaanisha matibabu ya bure kwa kila mtu. Inawezekana to me means 6,000 Kenya shillings to poverty-stricken families. Inamaanisha kupunguza kupanda kwa bei za bidhaa. Inawezekana means a corruption-free Kenya. Inawezekana inamaanisha job creation kwa sisi mayouths. Support ya biashara kubwa na ndogo. Ufufuo wa uchumi. On the 9th of August, let's all come out, vote Azimio, vote Baba Namatha and see our country conquer all the challenges we are facing. With Baba Namatha, inawezekana. Machiegni kendo ka odong' mana ndalo adek kende to oganda jo Kenya dhi e yiero. Thoth ji koro ni kod geno ma opogore kendo girito kod liyo chieng' tich ariyo mondo gidhi e debe giluto ombulu ne jotelo ma gidwaro. Achiel kuomgi en Nicholas Owino ma ong'ere kod nying mar Garang, jadak ma Kondele mane owuok e lela higa mar 2014 ka omodho ywak bang' ka doho maduong' mano Supreme Court wito oko kes mane ochwal e nyim doho kod ogai mar ODM Raila Odinga ka okwedo yiero mar Uhuru Kenyatta. Gima nowang'o iya en ni wadhi election mane wantiere gi evidence ya kutosha. One, ni wayombo gi wabunge manyiso ni ne losh ne en marwa to no mawa yo mano mawa go no komoro piny omiyo chunya ne lit. Ogai mar bad migao mar doho machon William Tunga ne owito oko ng'ur mane Odinga ochwalo ka owacho ni yiero ne otim e yo makare. RAMOGI TV ne oyudo thuolo ma oloso kod Owino maleronwa gima omiyo mirima ne omake opoyo mosruok mane obedo e kind jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta kod Odinga. Handshake osekelonwa gima ber e piny wakae. Ma handshake mane Raila oriwore go Uhuru, an awuon kaka an to nakwedo ni gino rach, to kare Raila ne en ng'ama riek moloya. Akwayo ni election ma wang'ni wadhiye ni mondo obed maber mamiyo ji te mor. Kopo nono ni ok obet marach, ok obet maber, to chuny ji biro tho gi election. Kora kwaya ker marwa ma en president Uhuru Kenyatta ma Nyasaye oyie modonje chunye moyie moriwore gi Raila, agone erokamano maduong'.
Owino wacho ni en kod adiera ni yiero mawang'ni dhi bedo maber. Kadipo nono ni gino chopo modhi e court, ma court analysis marach, to adiera makende anyalo tho, to kan kenda wang'eny mose struggle ka jomoko bende chunygi osetho, to wan to chunywa ok nyal tho nyaka wachop Kanan, eka wabiro ng'eyo niya Nyasaye otelonwa mwachopo Kanan mwachamo mor kich kumane Nyasaye nosingonwa. Oganda ni kod geno ka wach maduong' magichwalo nyime en yiero mar kwe kendo makelo mor. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Machiegni e paw tuke. Club mar Gor Mahia ochungo kuom kinde jotugo madero mapar bang' koso chopo e orako ma jotugo osebedo ka gitimo ne ikruok mar tuke ligi maduong' mar adhula pacho ka mano FKF machakore chieng' tarik 27 dwe ni. Jotugo mochunga kuom kinde gin George Blackberry Odhiambo, Dennis Ng'ang'a, Boniface Omondi, Alpha Onyango, Sydney Ochieng, Ernest Wendo, Benson Omala, John Ochieng to kod Austin Odhiambo. E oboke mane oketi e sei kod jagoro maduong' mar Kogalo Samo Chola, jotugo go minda labiriyo mar lero gino momiyo ne gikoso chopo e orako. Klab mar Gor Mahia pod ni kod kum mar nyiewo jotugo, ka koro jota tuke klab no biro miyo jotugo mawuok e klab mar Rowere